Seche machuok kende nyakora mga juang to ganda jo Kenya di winjo ng'eto mar bura manie doho mamalo chutho kama bende no chwalie bura no mapingo yiero ma jatend piny Kenya wachomo wang'wa kendo bromi mago matimore gwengewa kakoro arita oseket e yo makare maneno ni weche kwe obedo ka bende jodolo medo kwayo horruok sige bende kori rito ng'eto mar doho mamalo mogike pacho ka waikoni mago gi mathoch nyakora mga juang to mokwongo ng'eni mbe kawuono en chenro maratil kama bende George Bati osekoreo makare mondo miang no kel ni chendo no ang no gombaka kotende gi wechego mag siasa ahinya te wechego mag od bura ka bende ang no bed elo VOJ wang'iyene thuond weche odhiao makawuono. Jo Kenya pod penjore ni to ng'eto mabura dhi chalo nade ka jotelo ma pacho kata osingo mar yie kod dwoko madohono dhi kelo. Obila okumo dhugruok mar jopiny alwora madoho e kinde ng'ado bura mar kwedo yiero ma jatend piny Kenya karita bendoridi e gwenge. Mama moro werne ya ni Nairobi nyiri beyo makwar kaka nyanya mawito jiebo mafagilia vari emeru mano puonj okone wuoth gi nyiri go to dala to kik wiwilo koro mai mami ya bende ajaka umek gigo arwake marani. E report makende odhiambo makawuono Ramogi TV loso gi jayalo Michael Orienje mahumbe oselake weche puonjo dak makare. Ario adeka ochiel nono en namba maro tema chok nyakora mga juang bethuolo matudri koda bende wantiere mbui Ramogi TV bende nyalo weche gi achiel kachiel mane kanye Facebook inyiswa pachi bende wantiere YouTube kachiel kod Twitter bethuolo matudri koda nyakora mga juang machigne chendo ni nyinga Lydia Okeyo kajaloko marwa en Winnie Adoyo. Oganda jo Kenya rito gigeno duoko ma joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik kata mano ma Supreme kiny nogol e wi bura mar kwedo yiero mar kom jatend piny Kenya. Joyal bura go osebedo kandiko ng'eto margi nyaka nyocha gitiek winjo burano chieng' tich abich. Dono nyocha opedho moko kuom weche ma bende gidhi miyo pek e ng'eto margi. Nyakora Ramogi, ng'eto dhi bedo machal nade? Kaka saa medo ng'adore, jo Kenya koro chiko itgi ka girito kaka doho mamalo mogik biro ng'ado bura wi ng'ur manochwal e nyimgi kikwedo go yiero mar William Ruto mar UDA mane jakom mar duol mar yiero kod kiew IEBC Wafula Chebukati olando kaka jaloch e kom tend piny Kenya. Jong'ad buche abiriyo mag doho no kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome ema koro ganda rito mar ng'eyo yo ma piny Kenya biro luwo kochakore wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Kaluwore kod neno manokinde opedho e nyim doho e wi yiero no mondo ging'ad bura, joyal buche nyaka koro biyang malong'o neno manokinde opedho mayango ka bende masinde manotigoro neni kod rang'iny makare kod arita ma owinjore kata oyo. Doho bende kolo ka bende nitie neno moromo ni mibadhi noketi otese mag Form 34A manie mbui mag IEBC kod kadipo kama ne okelo chochni e lando duoko. Gidhi bende dhing'o nonro mar kolo yo mane choro nyime yiero e kuonde 8 ne nyalo miyo yiero ok otimore kaluwore kod chike. E wi penjo mane gipenjo okinde, gidhi tiyo gi duoko mane giyudo mar menyo kendo ng'ado wach kotenore gi mane okelo mutni kod kaka ne onyalo donjore duoko mar ombuch jatend piny. Kaluwore kod kwano manchogore e doho mar yango kaka ne ogo ombulu kod ka be nitiere jachung' manoyudo atamalo 50 komedi achiel, joyal buche abiriyogo bang' yango adier dhi ng'ado ka be dwaro mar chik ne ochopie yor ombulu mar lando jaloch e kom tend piny Kenya ahinya e kidieny mar 38 mag chike ma pacho ka. Ratiro kod ting' duto koro nitie kuom doho. Bang' nono, piedho, chungo kendo kolo adier kotenre gi neno mane okinde mag joma ne odonjo kod mane odonjnegi opedho e wi duoko mar ombuch jatend piny, joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik ni kod yore 4 mar biro chiwo duoko margi ne jo Kenya wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Magi oting'o ng'ado ni Ruto ne oloyo ombulu e yo makare. Ka doho ng'ado ni William Ruto ne oyudo loch makare, obiro bedo gi thuolo mar chamo muma kaka jatend piny Kenya mar 5 tarik 13 dwe ni mar 9. Mar 2, doho bende nyalo wito oko loch mar Ruto. Ka doho wito oko loch mar Ruto, gibiro lando mondo jo Kenya odhi e yiero manyien e ndalo 60 kochakore odiechieng' ma ging'adie bura. Doho bende nyalo kolo ng'ur e wi Wafula Chebukati kaka jakom mar IEBC. Ka giyudo ni ne otimo ketho e lando Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, gibiro ng'ado ni ok owinjore mondo mi Wafula Chebukati bedi apis. Ma koro nyalo chuno mondo mi omany jakom manyien mar IEBC.
Penjo en ni to bende yiero jakom manyien mar IEBC nyalo timore ndalo 60 mowinjore time yiero machielo. Doho bende nyalo ng'ado wach e wi duol mar yiero IEBC owuon. Kapo ni ogol jakom mar IEBC, penjo biro bedo ni to bende IEBC ni kod jokanyo moromo mar chung' ne nuo yiero. Magi duto oganda jo Kenya dhi ng'eyo kowuok kuom joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e ng'eto mar bura mar ng'ur manochwal e nyim doho mamalo mogik Supreme Court yombo jatend piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago motenre kod ng'eto no makinya koram gajwang' motel ne golo ng'eto mar bura manochwali e nyim doho maduong' mogik bang' migawo mar obila koro ogolo milome kata mana bad migawo mar obila koro ogolo milome mar kaka arita idhiketi. Kaka Walter Nyambaka koro lero no chenro gori wokoda ka kumo dhugruok mar jopiny e alwora mar doho e kin mamoko. Kaka yor jiwo arita, bad migawo mar arita kwe okawo okang' motegno mar jiwo arita alwora mar Doma Milimani kendo golo chik ni onge joma ibiro mi thuolo mar tholo kuoro ka girito duoko e doho maduong' mogik Milimani e ng'eto mar bura manie nyim doho no chieng' wuok tich manyien. E ote mar obila mochuoyie kogno kod ogai mar obila yor kojolo Nur Gabo olero ni arita ma Milimani biro dhi rede kendo onge jok manyalo donjo ka ok omigi thuolo makare kod doho mar donjo. Barua no lero ni arita oseridi kendo obila obeda kicha e kod chokruoge ma ichichgo. Matimore kinde mambete mar piny Amerika nyose chiwo milome ne jopinygi ni kik gidonj Kisumu e odiechieng' mar golo ng'eto mar doho e wi yiero mar jatend piny Kenya. Milome ma kata kamano yudo kwetgi moko kuom jotelo mawuok Kaluo moyango ni jopiny Kisumu kod alwora mare odag gi kwe. You cannot issue a statement that Americans in Kenya should not go to Kisumu. What does she mean? Motel ne report moyangi gi duol ma ochung' ne riwo oganda jo Kenya kanyakla NCIC kapok ne oganda odhi e yiero. Duol no ne oyango ni moko kuom gwenge mowinjore kete rita motegno e kinde yiero. Report no ne oyango ni gwenge go gin kaka Kisumu, Hoho mar Okak, Nairobi e kind mamoko. Walter Nyambaka, Ramogi TV. Moko kuom apeyni manie boma ma Nairobi kiny nolor ka igolo ng'eto mar bura manie nyim doho maduong' mogik. Bad migawo mar obila ogolo lendo manyiso moko kuom apeyni ma idhi lor ka ahinya gin mago motenre gi doho ma Milimani kama kiny ing'adi burano. Apaya goriwo koda ka junction mar apaya mar Ngong Road ma otenre gi log tich mar okumba mar NHIF onge nyamburko ma ibiro yien ne lo apaya ma Kenyatta Avenue katudre gi Cathedral Road. Junction ma tudo Cathedral Road, Milimani, Ngong Road bende idhi lor mondo mi ogeng' dhugruok machiegni kanyo. Bende junction ma Kenyatta Avenue kod Valley Road machiegni kod NSSF idhi lor. Junction ma Cathedral Road kod Haile Selassie Avenue bende idhi lor. Nyamburko ma opuodhi ne donjo e Doma Milimani kende ema idhi yienegi. Kwa dhimbele nyakoram gajwang' jodolo ma kanisa mopogore ma pacho ka medo keto alam mar kwe ne piny Kenya. Motol ne ng'eto mar bura manie doho mamalo mogik ma pacho kama bende koro kwedo duoko mar yiero ma jatend piny Kenya. Kuonde lamo ne odira ma jumani ne opong' kod ote makwe kod geno. Kakoro dong' mana seche machuok kende to doho maduong' mogik ma pacho ka golo ng'eto mar bura makwedo duoko mar yiero ma jatend piny Kenya manochwale doho gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jodolo ma kanisa mopogore pacho ka medo chwalo lamo magi ne ng'eto makare mabiro riwo wi oganda. E kaunti ma Kilifi oganda korokwa mondo bed mabor gi ng'anyo mithoro tim bang' lendo makamagi ka kori kwayo gi mondo gibede kuonde tijegi kendo gi ikre marwako duoko mora. Sisi kanisa tunakataa, tunasema watu waende biasharani, watu waende kazini, wafanye kazi zao. Walioshindwa walishindwa, walioshinda walishinda, na sasa tujengeni taifa letu. We all Kenyans to observe peace because it's within peace. Even the Bible says it's when there is peace and love within brothers and sisters that blessings can be poured upon us. I'll pray that people will maintain peace
and we'll seek God more, because whatever we have gained this time as Kenyans imetoka kutoka kwa maombi. E kaunti ma Homa Bay, jodolo ma kanisa dweno kwa josiasa kod johera magi mondo nyakue bang' ng'eto mar bura makiny geno ng'adi e doho mamalo mogik. Kwan kaka jodolo ma kanisa ni wagombo ni nyithi Nyasaye duto te wabed jogo mohore kendo jogo moyie chiko itgi ne winjo dwaro manare mantie e yo mora mora ma bura obiro godo. Wan wakwayo mondo kwe kanyakla achiel kod ng'wono mar Kristo bedie. E kaunti ma Mombasa, bisobe mag jokopero kwa jong'ad bura mondo ng'ad bura makare kendo giti kod rieko kaka mar Sulman e ng'ado bura no. Tunaombea jopo hili la majaji wakuu waweze kwa njia yoyote ile kufikia maamuzi ya kisolomoni, kwamba waweze kutambua na kutuelekeza haki na usawa na ukweli lazima ziandamane na dhamira za kila mmoja wetu. E kaunti ma Kisumu, jodolo e kuonde lamo mopogore opogore no keta lam mar kwe ne piny Kenya motelo ne ng'eto no mawuok tich. Jodolo go kwayo horuok e kind oganda kod ikruok ne kit duoko moro amora mibiro gol gi dono. Wan wang'eyo ni kaka kanisa wachung' ne adiera kendo wan gi yie ni kwe biro bede. Kwe ne mwasebedo kwa lando ne jo Kristo, kata kawuono walando kwe kendo wan gi yie ni kwe biro bedo Kisumo nikech Kisumo gin jolweny. Bende gikwa doho mondo gol ng'eto moriere kendo mondo jong'ad bura ochung'i adiera ka gigolo ng'eto margi. Adiera maduk, naked truth, nosik nyaka chieng'. Alama kama gibiro bang' jong'ad bura ma doho mamalo mogik kwayo oganda jo Kenya mondo ketgi alama makende mondo gigol ng'eto makare mar bura no. Kona Mogajuang en dakika par bang' sa achiel ma midhiambo chendo en ratilo medo mi wechego manyien mwai koni udhiambo makawuono kabende en Jumapil mokwongo mar dweni mar 9. Erokamano imebeni setudri kodwa e layo moret machuok ariyo adek auchiel. Nono bende wantiere kanye mbui kama be anoko ganda wa nyiso kata mana oro ote magi. Samuel Oyugi Maya Oyugis wacho kanyo ne kaka pile oneno ratil kendo nena ratil achiel kachiel kowuok e gwengo mag Oyugi. Stella Bugo bende kantiere gwengego kata mana pinjego mar Amerika wacho ni en bende kete mana ka Ramogi TV nyakona Mogajuang wadhi mbele gi wechego manyien. Jatend piny moyier William Ruto okoni oikore mar yie duoko moro amora ma doho mamalo mogik biro gole wi ng'eto e wi loch mare. Ruto ne lose alam mar erokamano mane okelo kanyakla kanisni bura e skul sekondar ma Lamu Diake kaunti ma Nakuru. Wata Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Ka odong' mana seche to jo Kenya yudo duoko ng'eto mar doho maduong' mogik pachoka. Jatend piny moyier William Ruto kanyakla kod jodito mamoko gudo chuny johera mar ging e kinde alam mane obage kod ute mag lamo mopogore opogore e kaunti ma Nakuru. Ruto golo twak ka osingo ka duoko moro amora ma doho biro chiwo kendo luwruoge kaka doho chiko. Mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Ruto maloch ne ikwedo kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e doho onyiso jopiny ni duol mar IEBC ne otimo tich manyangafu kendo en kod chir ni doho biro wito ng'ur mar lwaro oko loch mare. We agree that Kenya is going to be a country based on the rule of law. That because we respect the law, we respect institutions that are set up by the law. That we will respect IEBC and its decisions because we are law-abiding, and we respect the law because we are a country based on the rule of law. Kane otene kod jo od bura mag UDA, jatelo ne omedo ni mondo lamne Kenya kod jatend piny Uhuru Kenyatta mondo kwe kod yoto bedie kinde mag rwako telo manyien. Niombe kwa heshima kubwa muombe rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ate katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani,
ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kwayo margi en kwe makende motelne duoko mawuok tich. Amani iliyowekwa hapa mwaka 2013 na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea kwa uongozi wa William Ruto na Rigathi Gachagua. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi ntula bende koro wakao yueyo matin kata kamano kapok wakao yueyo no wayangi moko kuom ote mag musebedo kuchwale studio ka aneno ka Austin kawuok uyoma wacho kanyo ni entiere gi geno mapek ahinya kotenre kod duoko kata mana duoko mar ng'eto makine gol kinye doma malo mogik ma pacho ka neno kanyo ka bende Ochieng Vitalis kawuok game Karariu wacho kanyo ni embe entiere ka kata kamano kwayo mana weche go mag kue kendo wacho ni ogeno ni ng'eto dhi chopo kare to wacho ni okete e yo haki kata e yor adiera mar jopiny kabe aneno kanyo ka hiwacho kanyo ni Notieno ka ineno Ramogi TV ka intiere gwengego mag Genesis wacho kanyo rito kanyo ng'eto giyo eyo makare. Pastor Tobias Otondi wacho kanyo ni embe entiere sori karungo kete mana ka Ramogi TV ka en bende gicho mana wangie weche motenre kod ng'eto makiji. Engineer Nono Odhis wacho kanyo ni embe entiere Ramogi TV e chendo ni Maratila Chieng Beti wacho kanyo ni nano kiwacho ni odiochieng manyoro nitie kaka no bedo kata kamano wagoyo mos kuom mano. Sanga Joel wacho kanyo ni embe entiere ka entiere gwengego man tiere Kaluo kendo keto mana wange Ramogi TV sechegi kabe aneno kanyo Bernard Opole kantiere e gwengego mag Sango Rota wacho no kete mana kain bende Tonia Willy wacho kanyo ni ene dala mar Migori kendo winjo wechegi maber ka gin be gicho mana wangi nyako Ramogi e wechego motenre kod ng'eto no makiny. Maxwell Wood Tobias Maina bende wacho ni embe entiere kanya kwa Ramogi Juang med oronwa otegi nikecha pod wantiere kod mathoth nyiswa pachi kalorgi mago mwaikoni odhiambo makawuono wakoyo matin kata kamano waduoko dweche mathoth. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today.
knows the importance of a good habit, like a nutritious and tasty breakfast with Blue Band every day, filled with omega-3 and 6 and the energy she needs. Every day is a chance to show. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyakoro mgaji wange chendo nero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV wadhi mbele kod miyo wechego manyien. Wadhi nyaka kaunti ma Baringo kama kwan mag familia makoro dong ma onge kar jot bang' yamo mager gi koth mapek muko utegi gwenge ma Baringo koro osekalo 50. Jodak ma wuok e boma ma Marigat kod alwora mare sani kod lal kama oula no medo muko utegi kendo ketho mwandu mopogore kama koro giywago kony mapiyo mondo mi okelnegi resruok kapok madhiro no omedre. Edwino koth miyo waler mathoth. Koth mano chako chwenge sogotieno koro semedo hula mamako gwenge mathoth e kaunti ma Baringo. E gwenge ma Marigat nitie jodak ma pod omok e delnigi ma oluor kod pi. Nderni bende pod okalre kendo weche mag sitima moko nochot molalo teko mar sitima e boma mangima. Ne jodak hula mano kel kod koth mapoyano owenegi lal kod achiedh nade. Hasara mingi ilifanyika sana hapa. Ilibeba vitu mingi ya watu. Naye maji karibu watoto wakufa hata. Tuliokoa kwa nini? Tuliokoa na wenye wajirani waliokoa watoto, especially watoto yangu mimi. Waliniokolea watoto. Na watu hawakulala hapa, watu walitafuta mahali pa kulala huko nje. Hata si mimi niliama na watoto na katafuta majirani huko, nikaenda kulala huko. Tukaona sasa kila kitu inaanza kubebwa paka nyanya. Mtoto alikuwa analala chini, tukakimbia tukaokoa mtoto. Mtoto akabaki, lakini kila kitu ya huyo mama ilienda, manguo, pesa, tukabaki vile tulivyo. Tukakaa, tukasema tutafanya nini? Wamama tukasema wacha twende manyumbani. Kufika manyumbani naye, nyumba imeenda. Hakuna chochote kile tumebaki nacho. Weg mwandu moko bendo yudo lal bang' kodh yamo nolwaro yiende madongo. E ute ji, piyo donjo kamora mora, kendo koro chuno jodak mondo ted oko, ka ok gin kod geno kama gibiro nindo e ka piny oyuso. Mpaka saa hii hatuna venye tunaanza. Tuko saa 7, hatuna vile tutanunua mabati zingine, sijui tutafanya nini. Tend kaunti ma Baringo mane oseoro kony ma igeno ni biro reso jogo ma pod omoko kaachiel kod nderni ma yiende madongo kod pi ogeng'o. Wacho ni midhiero ma kamano ne nyalo geng' ka jodak dino gero utegi kaluwore kod chenro mar boma. Koro gichano yawo kuonde ma pi kaloe kendo muko ute mogere tok chik mondo kik midhiero makamano yud jodak kendo. Hatua ya haraka ichukuliwe katika kufungua mitaro na culverts ambayo inaweza kuaccommodate haya maji yakitoka pale mlimani. Ya pili ni kwamba kuna ujenzi ambayo si halali katika tauni ambayo imechangia katika kuzuia maji isiweze kuenda kwa mkondo wao. Kwa hivyo tunaomba wakaaji wa Marigat waweze kuheshimu mambo ya mashamba ya serikali. Kama agenda number 1, mambo ya drainage yetu ya Marigat town pamoja na planning ya town. Nitaomba tu wananchi waweze kupeana ile inaitwa maximum support, because wananchi tusipoungana mkono na serikali kuna mambo hayataweza kutekelezeka. Na jodak mane midhiero no yudo
luoro koro nitie ni otieno mar ariyo ginyalo nindo oko e koyo kendo. Edwin Okoth, Ramogi TV. Nyakoromoga Jwang komo nyuole en wach mako wachi to paro thoro dhi kuom joma mine. Kata kamano moko kuom chwo osechiwore mar loko sigana ni kendo chako komo nyuol kokalo kuom dino odundu mar tong' mar dichwo. Chenro ma otisi ni vasectomy. Jafwambo Judith Omondi miyowa sigana mar James Boses mane lit mane jaode kale nomiyo donje komo nyuol e yor vasectomy. Ng'eny ong'eyo ni gima kamano kidhi timo chal ng'amiroyo. Pogruok manie kinda gi ng'ano moko toyo en ni an ok agol kodhi. To gik modong' to tiya kaka onego bed ni tiyo. Nitie kata chwo moko mabe ok wuo kata gi mondegi. En ubire gotieno kosemer lokri kod. Tiyo kod yore mopogore opogore komo nyuol nyaka sani ok en ting' modong' ne joma mine kende. Joma chwo bende sani osewuok oko mar tiyo kod yor komo nyuol ma dho ngere yango kaka vasectomy. Kaka ileronwa kod Daktari Charles Ochieng. En operation ma konyo chwo. Koro nitie odundu moro mating'o kodhi. Koro nitie kaka wadine. Koro kwasidine pod dichwo nyalo timo tich te. Oko mi mama, oko mi mach. To kende timene dichwo from 21 years. E kinde ma ng'ama miyo mako ich mane ok ochano to seyo bet kuomgi kendo moko kuom joma chwo yuare chien. Moko kuom joma mine bende osewito keny maggi nikech midhiero mane okel kod tiyo gi yedhe mag komo nyuol. Ma kuma oriwo chwe mar del, dhero, neno malo moruyore mohewo dichiel e dwe. Penjo en ni bende chwo osekawo okang' mar twak kod joutegi ewi yore mag komo nyuol magitiyogo. To bende giselalore ewi kaka ginyalo konyogi e tieko midhiero magiyudo e kinde magitiyo kod yorego e komo nyuol. Magi kod mamoko gin gik mane odhiro James Boses mondo oyang kit komo nyuol ne joma chwo. To nayiere nikech minoda nosetimo tiyo gi yore moko ma mine tiyo gogo to no giti kode maber. To an bende akawo okang' mar wacho ni to ei keny ka wan ji ariyo donge wakonyre. To kane wasomo matut e mbui to wayudo ni mana achiel kuom yore ma chwo nyalo tiyogo. Nitie yore mamoko to kane wang'iyo yore gi tiyo gi rabo oyunga seche moko muoch, tiyo gi yien ok ing'eyo ni sama imuonyogi to ibiro bedo gi chwanyruok mane kanye. To wayudo ka yorni to onge gi chandruok. An gi complications moko malure gi kar nyuol ma seche moko anyalo bedo gi bleeding mang'eny. Nan gi fibros gi nego bende ne miya a lot of complications. Koro daktari nowacho ni kendo ok ber ka ahinya ka tiyo gi family plannings. Koro I feel ni nokonya in a way or the other. E hik James mar 48 ka en kod nyithindo ariyo, tije mar chungo pacho tiyo makare kendo jaode pok nochwalo ng'ur kata matin. Ng'eny ji ong'eyo ni gima kamano kidhi timo chal ng'amiroyo. Nikech pogruok manie kinda gi ng'ano moko toyo en ni an ok agol kodhi. To gik modong' to tiya kaka onego bed ni tiyo. Onge midhiero moro amora mokelo e ngimani kolure gi ngima mar dhano. Dr. Charles Ochieng, jalony e timo bero ne chwo makomo nyuol e yor vasectomy, bende ne okalo e yorni higni 14 mokalo. Kopogore kod midhiero mane jaode kale, ngima madalagi bende ne odhire. Kaka bogo ne salary ne wan ngoro siling 3,000 per month. Mondare mtina par. Kuro kata chulo fees tab. Thieth tab, medical insurance onge. Educational policy onge. Yuda kata kakali. Kore mumio, actually by the time na jega par kama nase chako par ni onego beni dichwo timo family planning mondo bed gi nyithindo monyalo rito yo makare. Nitie kata chwo moko mabe ok wuo kata gi mondegi. En ubire gotieno kosemer lokri kod. Akweda kata kamano odhuro mokalo. Jo mang'eny kata osiepe ga maseloso go penjo gikuongo gi penjo ganto
to kuchwanyuru giminot to ichaki yudo nyadendi moro ibotimo nang'o. Gima inyoa kabisa en ignorance. Ka ji ok ong'eyo in detail what it is, so you start having a lot of rumors and hearsays and propaganda. Kete dakteche be thothgi pok obedo trained on what vasectomy is. Kata nurses mondo mi yud nurse ma understand manya timo ne ng'ato counseling on vasectomy onge. Bende nitie ji ma oseywago ang'eyo kotudore gi chenro ni. Dr. Charles miyo waduoko. Sana chuo mabiro ka gin between the age of 30 to 40. Osetim research vasectomy. Mosenyiso ni regret percentage is about 3%. 3% of people ma nyalo regret. Kipimo kit komo nyuol mar joma chuo mar vasectomy kod loro chutho ofuko mar nyuol mar joma mine tubal litigation, Dr. Charles koni mar joma chuo vasectomy tiyo mayot mapiyo kendo e yo moyueyo. King'iyo the safety profile mar vasectomy ki compare gi safety profile mar tubal ligation mar joma mine, tiyudo ka vasectomy ni ber kabisa malo mar joma mine. Nikech mar joma mine tubal ligation nyaki yawo imama ekiyud tubes mar joma mine, lakini ng'ini mar dichuo to yudo yot nikech it's much easier, it's much safer, much cheaper. Chik mapacho ka oyiene joma chuo ma johigni 21 kadhi nyime komo nyuol kokalo yor tudo dundu matong' luwo. Mak mana ni kapok ng'ato otimo ma, chik dwaro ni nyaka obed jal mapache ler ma oseng'ado ni koro kodwar koth nyodo mamoko kata mapok onyuol to timo andika manyiso ni oyie mar timo vasectomy. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora Mgajuang, isebedo ka iluwo yalo mar jayalo Michael Orienje kunde manyasani mago mag mbui. Koro wang'iyo njorinje ni to hie en ng'ama chalo nade. Jafo marwa Alia Beach noyudo thuolo mar goyo mbaka gi jaduong' Orienje ma njegni 72 kendo omiyo wasigande yo machal kodma. Ei okinyi watimo limbe dala jadolo Michael Orienje, odhi nyime kod tijene kaka pile pare, otuyo jambe, kaeto odhi nyime gi chenro mag puodho, mabende mapek mar yuto mare uyiengore. Tija maduong' ahinya en tich mar yalo injili, mane tich matimo. Koro ene matime, okan pastor, anana layman, anana jalei kamano. Koro pastor okan pastor machamo msara, anana ng'ata kamano. Koro Nyasaye miya wachno ni muda wuog oko mondo ayale. Jaero rituko. Ira akodi ne. Omera akodi ne. Okode ya. Ruak lau moromi. Baba ni beda woro mera. Baba ni beda somo chuotieko. Orienje lero ni ne ochako yalo injili e kanisa mar Adwen ma Oleme ka en jakwath mar kanisa no. Kata kamano umbe ne ochako landore 2017 bang' chako yalo e kanise mamoko, chokruoge mag alam kod kuonde mag liete ka kit kako timo chenro mage osebedo kamoro oganda mathoth. Ne an jakwath mar kanisa kaeto nyaka nadonje yalo. Koro yalo thoro wuotho koda kabisa. To jatelo dwaro ni ka jatelo dwaro sika kanisa oneno pek mantiere iloso chenro mantie mondo kanisa dhi nyime. Koro an nyaka nadonje yalo ka. Koro yalo keta kura thoro wuotho mang'eny. Koro jo kanisa nong'iyo to bedo piny oko ni jayalo tija ariyo ok nyalore. Wawe yalo oko, yalo wach Nyasaye oko to wan koro wadong' warit kanisa. E thuolo ma oyalo Orienje thoro tiyo gi ngolo ma ogo kod jothumbe makaluo, ngolo ma bende owero ka otenore gi thuoro mar wach ma opuonjo. Gima nagundua ni kare jothumgi kik wachagi. Jothumgi gin jopuonj, jothumgi gin joyalo. Koro wakawane for example, mama moro werne ya ni Nairobi nyiri beyo makwar kaka nyanya mawito jiebo mafagilia ipari emeru. Mano puonj. Okone wuoth gi nyirigo to dala to kik wiwilgo. Koro mai mami ya bende ajaka umek gigo arwake marani. Tawinjo ka donjo maber kabisa nikech en puonj odhi adhi kanyakla onge pogruok. Nitie jathum moro iluongo ni Ongoro Uda Kum Jamnasi. To Ongoro ni wero ne ya ni mimi nalo jambo nane sumbo akili
Ulimwengu umepasuka mahali, Mungu alipanga usiku saa ya kulala. Mbona walimwengu umebadili mipango? Usiku sasa imegeuka mchana, na mchana sasa ni kama usiku jamani. Ni nasanga ngani wacho malongo ne ya neno ni pinyo ketere gi kamoro nikech Nyasaye no pango ne ya kendo mano chwe mondo ike muma mano Saburi 4:19 owacho ni kaka Ruoth Nyasaye no loso piny ni odiechieng' nomiyo dhano to otieno nomiyo le to sani gigo lokore te kata obedo ni okago thum to kaja thum jomoko luonga kamano. Okoni puonj ma ochiwo ahinya to kaka ji dak e udi kata family life osekelo lokruok e familia mathoth. Koro ma Nyasaye makelogi to kuna ni koro wach wechegi to ka wachogi to winjo maka gin weche mana mamulo ng'ato manyaka yudi e sime yalo gi miwachono obed dhako obed dichuo mane matimore oda koro jiwa ne wachno kaiti manywa kaka dwa kony kech mano te wan koro kaka jayale poka winjo modhi nono sama ng'ato winje kamora mora to nyaka yud simbe. Orienje koni kit yalo mare miyo ji mang'eny mako weche ne to keyo yore mag mbui kendo moko chiemo gi kanda mag video mage to en onge gima oyudo ka ogolo kwayo ne joma nyalo konye oyud kaka onyalo konyore kaluwore gi weche ne ma ikeyo e mbui. Yawa thoro bedo kama yale kendo sasa mayalo to gi simbe matindo biro madongo gi ng'ato ka ng'ato temo ni nyako yud gima dwa wachono gi kawo kabisa koro ka gisekawo to gidero mano te ka gitime en mana ni faida mana wuon ang'ama otimo gini ayudo to onge gin gidera kamano joma ka winjo ni yute kabisa kae to bed ni ne okadhi sikul ni koro an chien kabisa kech akia kamone galo akia gimone atim koro an ikona kon jayalo to maji faide kamalich kamani to ito ere kaka in mai ywak ne ya ka jothuru ber to an bende gimanyna yo manyalo konyorago eyo gima Nyasaye omiyani. Min ode kaachiel kod anyuolane wacho ni mich maduong' ma en go mana jomoko ema winje ber bang' ka gisemako wechene kendo gikeyo yore mag mbui. Joma nyalo konye wachno oseywago mang'eny kata an ni anene pek nikech ka ng'ato nigi michne moro to ok nyal konye iyudo ka samoro ng'ato nono modhi okonyo kaka mare ni to aneno ka ng'ato nono ema chiemo godo to dong' kothagore. Jomoko none ma benefit gi tijeno kanyo wanene pek matin aber ka en wuon otiyo ni Nyasaye to jok ma nene ma benefit ka en bende yudo benefit. Awino lawi ema ne iwiro ne ya watinde ka waneno makene omere thuon ndi ere timo kigalo ne nyalo piching ne ywaga ng'eja wadha gimilo yago no mari omeri nyono kudho dog chien mali ngene yuarwok mano ji yuare na mchana sasa ni kama usiku jamani ni nasanga atedi kwa kaka tunasanga. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koromuga juang mano kanyo jadolo wadhi mbele gi weche Jalar kom tendo piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ojiwo jo Kenya mondo bed kod horuok e kinde ni mabende koro girito ng'eto madoho maduong' mogik kama nyocha ochwale ng'ur mare mar kwero yiero mar William Ruto. Raila kod jalupne Martha Karua noloso kane gibedo giromo gi jotelo mawuok e dhod Meru kane otelne gi jatend migawo mar pur Peter Munya. En romo manokelo kanyakla ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, jalupne Martha Karua kod jotelo mawuok e dhod Meru kotelnegi kod jatend migawo mar pur Peter Munya. Munya Gilange oseyo manen gavana mar kaunti ma Meru Kiraitu Murungi kuom dar gi duond buche mar dep kod onje riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza. So it is very clear he has decided to join that government that he had described so well. It's a government of this, by this, for this. It looks like that's where he belongs. So for us, it's good riddance, so that our team that is committed to this cause can do this work. And I want to thank the team from BAS, led by Lucy Moria and Sarah Kelemi, and Nairobi here, for requesting for this meeting to come and tell you that BAS is a party of members,
And those who have left other members. E ote mare, Raila Odinga okono oganda jo Kenya mondo mi oket mana kwe thuolo ni magi rito gi liyo ng'eto mar doho maduong' mogik e wi yiero mar jatend Kenya. We as Azimio are confident that our cause is just. And if you're fighting for a just cause, you never get deterred by setbacks. Setbacks are part of the game. But we have a belief in justice. We believe that ultimately justice shall triumph and that it is the Kenyan people who will be the happier. Therefore, we've said that Kenyans should continue to have us in their prayers. We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country. Martha Karua to konian kod geno ni doho dhi golo ng'eto maratiro. It's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. So once again, thank you very much, the Meru team, and we will continue to fight for the rights of Kenyans and for our ideals. Our victory cannot be taken away, and we are eagerly waiting for the judgment that will be delivered tomorrow. We believe it will be fair and just, and we are ready to continue with this journey to our destination. Jip mar jotelo go ne joera magi biro e seche makoro chuny goyo kibi ka irito gi liyo kaka kiny ne duoko wuoge dhojo e albuchi abiriyo mag doho mamalo mogik kata Supreme Court. Ka ng'eto biro wuok mafulo ka jo Kenya nyalo dok e yiero machielo mar jatend piny Kenya kata oyo. George Bati, Ramogi TV. Wadhi mag motenre kod somo Ramogi jwang piny owacho medo golo singo mar chwalo jopuonjre duto ma pacho ka koya skunde mag primary nyaka skunde mago mag junior secondary bo chenro mar somo nyasani mar CBC. Jagoro mongire migawo mar somo marango chenro mag somo Professor Fatuma Chege wacho ni piny owacho osegero klese kod kuonde jot mag jopuonjre kaka achiel kuom yore mag neno ni chenro no odhi kare kendo jopuonjre maromo 1.2 ochwale junior secondary higa manyien dwe mar achiel. Chege mane wuoye skul ma Kerugoya Municipality Private Junior Secondary kamana olime klese mag CBC county ma Kirinyaga wacho ni kata skunde mag jigiwegi oyiene gi dhi mbele gi chenro mag junior secondary bang' luwo chenro moketi gi migawo mar somo ma pachoka. Nationally, we are expecting to have 1.26 million in junior secondary schools. And if you have been following very closely, you will notice that the first focus was in actually creating infrastructure in the public schools before even the primary schools came in. And we've been doing that since January. We had 2 phases of classrooms, and the second phase is almost complete. It was discovered that we do have many secondary schools that had classrooms, some of them many classrooms. I witnessed one that had 10 classrooms, and there are no children in there. So there was no need to build there. However, there were schools that had deficit and others that had just enough. So those classrooms were being built, first of all, in schools that had deficit, to bring them at a par. Wadhi nyake county ma Migori kama jori matatu e county ma Migori dwaro mondo piny owacho ma Migori olosi e yo makare tesende duto mag nyamburko manie county no. Jori matatu gi kautel ne gi jakoma mariruok ma jori matatu e county no George Mararieda wacho ni tesende go mag nyamburko kaka mano ma Migori town pio sebedo kapo kaka tasani kada mana taya onge. Jori matatu gi wacho ni gisebedo ka gichiwo ywak ni kuom makinde moloyo higni 5 ma okalo kada kamano sedeo gi kakwayo margi en ni governor ma Migori ochila yako mondo mikonyo okonygi e yo mapiyo.
Ukienda kwa sako zote stages zetu in Migori County, tuko na problem in all those stages. Tukianza na Migori hapa, hata wewe wenyewe umeona maji bado iko pale mpaka saizi. Mvua ikinyesha, wenye wako na viatu, kama utaki kutembea juu ya maji na viatu, itabidi utoe hiyo viatu ama ukuje na gambut kwa bus park. Kulingana na gavana ya sahihi Dr. Chila yako na mbunge wetu Peter Francis Masara, tutaongea nao, tutaketi nao chini tuongee, waangalie namna ya kutusaidia. Kwa hivyo serikali na viongozi wetu ambao walichaguliwa katika kaunti yetu wajiunge nasi pamoja na viongozi wetu ambao tumewachagua ili tusaidiane katika hii maji ambayo inafurika hapa stage. Alafu lingine hapa stage hatuna taa, ikifika jioni tunahama wote huko barabarani kwa sababu ya security lights hakuna kwa stage. Kwa hivyo inafaa tuweke securities kwa stage, hata wageni wetu wakishuka hapa stage usiku wanaweza pata nafasi ya kukalia vizuri kwa sababu ya mwangaza. Ramogi ng'e mago motuche pautuke kama tima wa Keini mar Kenya Port Authority no dhi mbele kod duoko maber bang' loyo tim mar Eagle Wings points 82 kuom 34 juma mar ariyo mag tuke mag lig maduong' mar okapu ma pachoka. Neno odiochieng' mar loch na mapile ne tim mar KP bang' yudo loch